headlines mag propaganda mane president wuoyi. Social media bende osebedo gimiluongo ni propaganda tool ma ji tiyogo. Iyudo ka ng'ato kawo picha kama president wuothe gi ji, to golo sound, to kelo sound moro ma ji goe koko, to keto kanyo to sambasa. Koro ng'ata mosomo mowinjo gino ni omera nogone jatelo koko, nogone president koko. Wawe ng'iyo ni gimoro amora mwasomo e mtandao moko ae media house machalo ma ni mano be ji okawo wuotho go nadier. Ndalo moro na bi Ofafa Hall kaeto aneno ko oland ni nolawa kuno. Takoni gi to golau picha molawa ni mondo abenda nene. To kendo gimodhiera ni nyaka jofwambo moko mane iye ka nyoro koda nyocha to koro ndalo moro nolawi. An wuon pok aneno kama nolawa. To Owidi nokolawi. Nokolawa ine picha no tangane unu jofwambo. Kendo Ramogi ne kanyo be mano kongo break. Kendo nokete achiel kachiel to dak kama nolawa dak nuketo. Donka ni jilepo. Ha? Kane jilepo no akawa achiel kachiel. To ne gilawo nga. Ni nena. Kosa ngoma notimore kar kacha. Nikech nitie jodong luo mane nitiere kar kacha. Ane mana dhi kodgi ma kodgi be kane ilawo ji. Jodong luo kama ne gidich gande ok gilawo. Anonge ngama nyalo lawa piny luo ka. Jome ineno nitie nyaka joma ne gongo tine igiti ringo kodgi olawi gi jodong. Oge gima kamano. Na bi Madras press conference kanyo majora mugogola kalusu. Bang mano assign visitors book. Mawa yao dhod no majodongo dhi mugwe dhod. Ma koro joma ing'e ni Kenya ka nitie joma iluongo ni jakwede. Din moro ndodonjo piny luo ka. Din migalo mileme kanisa mara kwede. Odonjo kama ka ok gidwari ni ok gidhi gi pachi. Tigango ni aka gik moko no timne kama olawe ogoye otimore nade gika kama gonge. Omiyo waseketo propaganda odhi nyime nikech social media omiyo kata ng'at moro modolore ode kamoro e chuny Migori bendiko gimoro to ng'ama some to wuon adier to en mana ng'ama propaganda moide kaka ng'ato nyalo idho faras. Ero kamano. Mana ka miwacho ni jomodolore ot Migori an machiegni ka kod jaod bura. Kawacho ni joge modolore Migori. Kata kamano machiegni. Kawuono ni kod jo Migori gi wach matin. Jo Migori gi ahero kamano. E chal mar piny Kenya gazeti itemo go kama umakwa. Amor kabisa ka neno kaka weche kaka wach mar abduction kane dhi mbele ka gadieri wach mar abduction kawuono e Kenya ka eri ji tiyo kode mok ber. Anya paro chon kabisa ndalo Moi gi ndalo machon emine samoro kata kidhi omo Raila gini gotieno timako. To mane mini nyalo wach ni jogo gibed abducted ma ok obedo gine kabisa security mar serikal ne ringo kadhi kuondego eko gotieno ka ji kiagi. But kawuono to wach mar abduction ji tiyo kode yo mok ni kare kabisa. Miyo an adwa ma wacho ni jo oningo pog gigi mako ji gi thuon samoro luongi ok idwa biro. Samoro timo gimoro ma ok ber. Ma emomiyo koro itemo pondo kabisa ma kata idwari to koro kinya. Koro chuno police kata CID mondo dwari gi kuonde duto te mondo maki. Koro wach mar ni ng'ato wacho ni obed abducted otimore nade jo kawuono tiyo kodgi e yo mok ni kare. Miyo an do wacho ni deber ji opog gigi mondo ji duto te ong'e ni ng'ato inyalo dhi timaki mana normal sa odichieng' sa moro amora oyiene police mondo tim ang'owa mondo mak ng'ata to ok ni bed abducted en ng'at moro motimo gik moko ma samoro onge gimosendiki but ng'at moro ma at least nyalo dhi tindiko statement ni openly why should you be abducted. Yeah. Ero kama na inya nyakoro moge jwangi mago matimore gazeti angi to som gazeti mari koro achiel kachiel yena mondo mi achak twak oduchi makono koma dalose thuolo mag tije pacho kae nok mar tije e Kenya kendo kae emadani mondo mi wachaki nitie tipo mwadhi bedo kwa neno kaka Uganda no chano laini are chieng' tich abich chieng' ngeso chieng' Jumapil nyoro ka gintiere KCC kod kar tiegruok mar Kabete National Polytechnic. Uganda ni giriyo mar wuok e piny Kenya kendo gidhi e piny mar Qatar. Chenro no land mana chieng' tich abich. Otieno ma piny rogoro chieng' tich abich. Emonene mbui mara jatend migawo mar tije Alfred Mutua. Dr. Mark Matunga, weche mag tije. Obed mitime mbui mitimo kama chal nade. Mitime mbui isetayo kaluwore kod kuonde ma isebedo ka intiere. Makoro chopo ni jopiny Kenya da wuok adhi e pinje maoko. Kaka notim lendo, Uganda mowuok oko, moyo 15,000 to thuolo midwaro nyaka Jumapil ji 3,000. Iwacho ni mibadhi ntiere kaka kotim lendo bende Uganda oko mor godo. Mokwongo chaknwa gi paro mar sirkal biro godo mar tero
kata manyo thuolo mag tije gi pinje maoko ni kaweyo machal nade? Thuolo ma sirikal okawo migawo mondo mi oyud tije ne nyithiwa e pinje maoko en gima ber kabisa. Kendo piny masani chiegni piny mangima ji manyo tije koni kod koni. Kenya ka oluoch kata king'iyo Royal Media ka ok unyal bed ni undiko ji dwe ka dwe kata higa ka higa. In fact bende apani e higu ka jok munyalo kawo e higa achiel ok nyal kata mana kalo ji 10 king'iyo malong'o. To pare ni e higa achiel nyithindo mag graduate e polytechnic, mag graduate e university gilawo mana million. Manyiso ni kuonde tije odok piny. To onge gima berie moloyo ni wanyalo yudo thuolo ne jok ma skilled, jok man gi rieko moro matut e gimoro, wanyalo yudo negi tije oko, kata bed Qatar, kata bed kumana. Ing'e ni jo Kenya bende tinde wang'iyo ni gimoro amora mitimo ni nyaka wawachni, okwongo wawachni rach. Nikech kade ni nyithi Kenya ok dwar tije, de ok giwuok oko ji 20,000 kamanyo tijegi. Koro kata lande machal nade, kata bed ni olande odichieng' ma kawuono kata kiny kata karang'o, gima duong' ni nitiere nafas ma piny Kenya kata sirikal osewuoyo gi piny maoko madwaro tijego, madwaro mondo mi giyude jok manyalo konyogi e tijego. Nikech ing'e ni pinje maoko gi nitie moko kata Germany ma tinde population gi temo kadok piny, to gin gi tije mang'eny ma gidwaro mondo mi oti. To ng'ama ok digo mondo mi nyathine kata ng'ama ok digo mondo mi odhi oko, odhi oti, oyude gimoro monyalo konyo godo familia ne, to bende ma embe onyalo konyorego. To idho ndege tidhi e piny maoko ok en gima rach. To ni kaka iwacho ni kaka olande, in idwa ni mondo mi olande nang'o? Mano to de gima penyo. Nikech chieng' no nane pap kendo kama itime KICC oganda mathoth manwaloso kata mane miyo feedback mari kama gintiere. Mokwongo gima giwacho ni lendo ma kamae upo passport magi. Penjo mantie kar kae, ka itimo lendo ni ochop ne ng'ama ni nyatike yo machal nade, ng'ama ni kabondo ochop ne yo machal nade e kinde nikech jogi onge kata access kata e mbui ni mar Mutua, mondo megidhi e mbui mar Mutua gidhi ne ni idwa ji KICC kod kabete National Polytechnic. No, ing'e ni seche moko bende kanyo tanyalo yie gi jopiny kaber kaka nowinjo lande, owinjo be ni ipogo ni county ma Migori udhi kama kama, county ma Homa Bay udhi kama kama. Koro ok en mana mar jo Nairobi kende, nikech ma chal ni noket ne jo Nairobi kende. To dhi e mbui to jo Eriambo, nikech kata sani gineno e mbui mfangano kucho. Ka ok gineno e mbui to dhi e mbui dhi timo betting. Koro sani to ji nigi thuolo madhi e mbui. Napani owinjo be ni gitero gi e county ka county. Ma county ma Homa Bay mano abro kwayo Odoyo Owidi dhi penjane na Mutua ni ginene vote maro ma Homa Bay mar chiegni ji 30 kata ji 50 kata ji 1,000 ni kanye. Mano to winjo be ni bedo devolve ma oko kete mana Nairobi kende. Pero kama na enya paro machal kor mano bende diwachi yo machal nade Odoyo Owidi. Penjo mabani en achiel. Tijni debe ni time mondo mi sko moro donji e yor siasa, koso kete machal nade singo no chiwo mag thuolo mag tije. Sirkal ochope kare mar manyo ne jopiny Kenya e tich e piny Qatar. Iwacho ni ero mane thuolo ma oganda mathoth bende yudo kendo korilare. Nitiere gima osedonjo Kenya ka miluongo gi kisungu ni hate campaign against the regime. E gima dhi nyime. Ka dwe ni orumo, biro bedo nosendik 100,000 teachers. Pok notimore kata kamano, kata ndalo Moi, kata ndalo Kibaki, kata ndalo Uhuru, pok nondik joma chalo kamano. Mano iyudo ka kata mana gaset ok ndike, kata mana documentary moro mogolie ni this time gima kamano otimore. Mano onge. Kwaduoge wach mara employment mane timo kasani no, en gima no biro ghafla mapiyo piyo. To awinjo ka jomoko be pinge ni en gima timo mondo nyis ji no yud tije. Tije miyudo loka gi ji gomba kendo ji osebedo kamanyo gi kendgi, to ka gidhi to samoro giyudo hinyruok, sirikal okia kuma gintie. Ka koro sirikal okawo gini mogudo
mokoni kar mondo ng'ato many achiel mare kende to wan kaka sirikal wan ema wamany nigi tije to kwa biro Kenya ka to agud ji sirikal bo ng'eyo ni joma dwaro tijego ng'eny kabisa koro ok bi ndik gi te dichiel odiochieng' achiel ibiro kawe kamano kawgo 3,000 samoro bang' dweche 2 kata 3 ichak iduogi kawo moko ibiro kawe kamano ting'e ni jomokaw modhigo moko nitie kuonde ma gibiro weyo ma jomodong' ka biro yudo ichalo ng'ama odhi tuomo pi aora ituome e dho wath ka to pi ma malo biro pong'o kanyo pod en aena tie nyaka chieng' moro koro ituom mang'eny ma koro nyalo tiyo kanyo omiyo nyaka wami jatelo president tich motimo maber kawuono sama wabet go kani nyithindo 600 ni Tom Mboya University Homa Bay maka gitieko bang' dweche 6 titero gi Germany te magi ji ok ne ji dwa mana wacho gik maricho ma jatelo timo nyoro nyaneno tarik 15 ka kodwok mafuta gi siling 8 onge kata gaset achiel mane oketo gino headline to kano ter nondiki muketo headline ma wuoye to kano tere malo gi siling 2 ne headline ma piny lich mokwa ywe une ma une sirikaludi timo jinade wabeduru joratiro ka otim gima ber wayie ni ber karach wayie ni rach to kik wabed jomo osebedo recruited e go sirikal ma wane makonyowa molo gendini mamoko e piny luo ka mane ok wagone Ruto kura to king'iyo gik otimo e piny luo kichako gi Homa Bay mae kanye mokwongo dhi otere chich rech kanye motere affordable housing kanye molose yore te mane town odiochieng' achiel e town achiel to jomoko mochoko ushuru kuomgi to kelo tinwago wane jo Homa Bay wane mano miwa minister mar migawo mar pesa to wane mwago kokomoloji wawe uru koko gado luo wadluru sirikal ni mondo wayud pokwa kik ti kodwa gi jomoko moseng'anyo gin ging'anyo nikech giyieng' gisechamo gini diriyo tama igni 10 omiyo sani wan kaka oganda luo wane kaka wakonyo telo ni mondo ti to ka nitie gimotim maber ineno kaka wach mar training madhi nyime maber ok wuoye wadwa wuoye ma KICC ka mane ok odhi maber to macha mano pang modhi maber mabe nyaka wagone PS ma interior kamano nikech en mano chango mpangilio no modhi maber makasa ni ji somo mana kagima gine university to ka gitieko to gidhi loka gikabeyo kamago ok dwa wache wadwa ma wacho gik maricho ki abduction ki otimore nade nyaka ng'amo timo tich marach motimo criminal offense momaki waduogo koni ni mano abduction tinde ng'ata kata mosero chi ng'ato modhi onegi ni ji tinde tho abduct ji to tho why ni criminal offenses te wadwa keto ne sirikal ok nyal ndiko watchman marito ji te mane pinyni ng'amo timo timne ma wadgi odhi onege ng'amo odhi onege ne wabro manyo to kik wagang ne sirikal weche moko mag sirikal pero kamano mwalimu Odoyo Owidi to bende mana mondo mi apani mana piyo ka wakadho wadhira mheshimiwa Joseph Ndiege e tij fwambo ka ibokone ni ka guok okayo ng'ato manok news to ka dane mokayo guogno to mano news ageni mano ange par ka gingambo ka guoko ka Owidi to news to ka guoko ka Owidi to news dog mano in kikayo guok to wabolando achiel ka achiel kendo kaka weche matuch kama chielo ontie kara ka pachi mheshimiwa Joseph Ndiege veteno rekoda weche giduto ahinya mosebedo kae ka warango nok mag tije ei Kenya makoro nitie jogi mono nigi interview mathoth ahinya mawuoka Suna West mani KICC kendo oganda mathoth penjore lwasi makama nyalo lose pacho kae mondo mi oganda wa bende oyude thuolo mag tije pacho kae wacho jok mani oko da duogo jok mani e Kenya to dwa dhi oko kama gintieno jok mathoth mapontiera oko e piny Qatar kod moko mag jo Arabu manoko pero kamana nyanya wacho ne tich e Kenya ka kawuono to tich thin kendo kineno to ji osomo ma ng'ato ka ng'ato kosetieko skul odwa ni mondo oyud kamoro obedie mondo ti koro tije kawuono ok nitie nyocha neno kata ka county government ma Migori no advertise tich mana madhi 600 applicants kiwinjo through the website ma Migori Public Service Board ne ging'eny ma over 15,000 mano Migori county kende mano nyiso ne tich onge everywhere omiyo sani ka nitie opportunity moro ma jowa moko de yudo tije oko to ningo unga pango ma sirikal nigono mondo dipo ka nyithindo ma otieko skul to yude tije mak mana ne counties moko nitie samoro jawinjo kata kilando ne jowa moko tho kuonde moko timang'o ma ne gidhi tije itero gi tije moko ma samoro mag udi magang'o yudo ka giyudo sand moko kuro mok ni kare omiyo anda wach mana ne sirikal
onego ka opportunity mondo check kabisa ka giluwo this channel te moko yudo gi brokers moko ma tie kembe moko okawo e gine ma gi employ ji gidwaro ni ji tije oko iboli kuro kikia miyo ka sirikal okawo jukumu mar konyo nyithindo mondo yud tije pije ma oko wan dwago ne sirikal erokamano ahinya ang'eyo ni ok yot ahinya ji te ok yud tich be kawuono jok mosomo kata tije lwedo jok mosomo tije onego moko koro create tije kendgi mondo mi yud kaka gikonyore mondo mi kik mondo ji ogin nyaneno kata mana nyoro yudo kaka jomoko nyowuoyo kata KCC issue manyo koro wuok niendi yudo ka ji wuoyo ni wan ok otimo nade omiyo nawacho ni ka tich owuok to onego sirikal oplane makata kikawo ji e constituency ka constituency oyud that chance county ka county komigi slot gino emoningo gimbe koro opogi constituency ka constituency nyalo konyo moloyo nwaneno ndalo moko kakwa KRA ne recruit ji about 2000 something tiwacho ne over 1400 no a community a dikende ariyo magi ma create a lot of tension gi pach ji ka koro wan dhudi ng'enye Kenya to yudo ne community ariyo emosekawo chances 1400 moko madong 600 imida pogo ne dhoudi 40 gi wiye ok donji miyo ka chance moro wuok mondo ji obed very transparent onego tergi mana kaka ineni kawo kata jolweny kata police gidhi e sub county ka sub county that will really help onge ng'ama biro go koko but kichoka one point inyayudo kata kanyi biro yudo kifuate matut ibiro kata ka oganda moro makoro kendo kaka nyiwinjo pes jomoko be nocham kanyi minjo na kagi ywaka millions of nitie ji kaka wuono ineno kata cases moko matimore kata yo Eldoret gini and the other places koro ok oyot ahinya ji obed joma makini ji obed jok moko mang'iyo kapok idonje any contract with anybody temane ng'iye ni to ng'ama idonjo gi contract bende en a genuine case or is it what kind of a person is he koro miana wacho ni sirikal to dwa ne jowa tije ke jo Kenya kawuono king'iyo population wani malo compared to chon kucha wasudo nyithindo be kawuono with it for funny nyithindo dhi university nyithindo somo gik mang'eny and then tichonge miyo ana nyalo ungo mondo migi to gitime yo moro ma chal kaka indiko kata askari ma ji dhi each sub county ok onego ji concentrate mana Nairobi sub county alone erokamano ahinya kapok atieko twagni mokwongo kama mantiere kar kae Dr. Mark Matunga ka en gimilieko kendo ywak mathoth mantiere sirikal mamalo kod moko bende mane county gini kogol moter kata constituency level kata county bende pani ka en mibadhi mochako malo kuma jok moko ywak KCC no magi kata ka giywak abete polytechnic kata niero gimoro makama otimorenwa bende geno ntiere kata ni kodwoke piny mibadhi ni dhi dok piny kata ok odhi nene chuth mibadhi to en tuo mar achiedh nade omako kamoro amora kendo en gima biro bet ka pod chendo kendo en injili mowinjo be ni wayalo pile kade odwok oter gini e constituency kata sub county ka sub county de constituency ka constituency yudo ji 10 kata 11 and 10 point something koro dhano de constitution ja 11 ma kibire constituency ma marwa ma Suba North kae to koro imedo poge kendo kodhi ward one gi ward beach ne wadhi yudo ji adi ji ariyo koro en gima kupoka mondo bende kata kibiro e ward ma Mfangano ne ji ariyo kende mane dhi timo mane dhi wuok to kamoro ji ariyo go ne nitiere kaka opangi mondo mi masa moro gini listi manotel koro ingeni mano inyalo mana med duoke piny kaluwore gi tich mitiyo kod computer be mano bende nyalo konyo maduok piny makoro ng'ama odonjo koa Mfangano ward cha gin mana ji ariyo mane oyier kaluwore gi system mitiyogo to mibadhi to en tuo mar achiedh nade ei tuoni mwalimu Odoyo Owidi othiedhe yo machal nade ahinya kotenore kod wechegi mag tich mondo ywak gi mudo lakni odoge piny e kinde aparo ni Kenya ka gik moko wadwa timo gi chunywa kar timo go bwongowa nitiere gimiluongo ni emotional way of doing things rather than logical way of doing things pare ni idwaro ji
kuma idware no idwaro ji 3,000 to samoro idwaro plumbers, electricians, idwaro drivers, tidwa koni mondo tere constituencies 290. Idwa oro mtoka kuno gi ji madhi timo negi interview kuonde ko to dongi neno ka nengo gino dhi bedo matek. Mar ariyo ibiro dhi kamoro ni dhi interview ji tiyudo ka idwaro drepe to drepe gi onge go madwaro tich. Omiyo kete central place be samoro nitie ber nyalo ywa ji moa tunge koro yudo joma idwaro go tek kanyachiel. Tich kiseikori ni manyo to bende nyaka ikri. To bende wayiere bende ni kato bedo ni wawacho ni tich onge nyaka be wane ni ji be omedore piny. Ji ng'eny. Chon ndalo mane wasomo wan pok watieko exam watiko go university to wan ga appointment letter. To tinde isomo mitieki makoni ni appointment letter no pod okoromo kia the man iluongo TSC number. TSC number cha ni ikelo nwa university gi barua mi ondiki go. Be samoro kiwuok kanyo be ok idhi puonjo no. Idhi kumoro no. An oluonga TSC na dhi Cambridge. So iyudo ka ibama idhi timo gigeni. To kawawe mano ne awinjo ko wach moro manotimore KRA ni ji mang'eny nondiki koa e kabende ariyo. Mago ok gin mibadhi mar sirikal. Gin mibadhi mar joma tiyo sirikal. Nikech inyalo neno thuolo no Minister mar Finance na e got. Joma ne ni e bwoe kanyo ne ya kumoro no. Ting'e ni KRA ni e bwoge. Jakom KRA be ne ya e got. Koro iyudo ka jogi emokawo jogegi. To wan koro wago sirikal ni sirikal okelo mibadhi. Wachoma ng'ama okelo mibadhi no kata en ofise romo nade sirikal. To wakone ni ne miketho sirikand President William Ruto. Mogloyo sani thuolo ma koro wadonjo sirikal ni. Pare ni koro wambe wuodwa ni kanyo. Ipani kochako nuogi chacha dongi nyapo ke yudo ka koro wane mwang'eny kanyo. Omiyo gimwatem kako ganda. Yudo ni wadonjo sirikal kik wadonjie e din migalu. Midwa gal goluo ni waonge sirikal to wanie sirikal omijo watije. Matunga mobet kani tiyo gi sirikal e bwo sirikand Ruto ni. An mabet kani atiyo gi sirikal e bwo sirikand Ruto ni. Mbadi no donjo kanyo gi joma ng'eny go. Wan owuon waromo loko ngima luo mang'eny kabisa. Ma kichake yudo ka jaluo moro mabe chamo pes sirikal, ringo gi mtok sirikal, chama allowance ma sirikal, chako wuotho nyiso luo ni sirikand ni waonge nikech ne waonge agreement manondiki. To ji to wakonyo nikech wanie sirikal. Idwa ni ji chako sike dhier kendo higni 30. Wai ure tuo mar migaloni. Dini ni kikwa leme kako ganda. Penyo maduonga nyama jire kata kanyo. Kira kama piny Kenya ochomo. Angwa duogi. Jalup jatend piny Kenya Motich Rigathi Gachagua loso kodwa ka bang' wiyo makawosane. Uda kono wakani piny Kenya ochomo kanye. Ebuo jatende William Ruto. Wakawiyo masane. Kikiri maboro. Umepanga matumizi hii pesa? Kuna school fees imenilemea kidogo na kwa biashara yangu nitaiboost. Ndio hivyo sasa, ndio cheki yako. Yes, unazambia nini watu nyumbani je history? Waendelee kucheza hii mchezo, ni ya ukweli kabisa na wao watashinda. Si hata wanaweza shinda. Yeah. Na kwa hiyo story na kuongezea hapa goodie bag. Hata tuambiangi watu ni nini ndio iko ndani. Ndio wao pia wajipange. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi ni mar en gima timorega. Mondo mi yud skisa tiun mar Mili Nyarasembo D star 860 star 416 # Ramogi TV e od jothumbe duto.
Nyalo bedo ni in kod tuo mar kansa. Yie mar bedo jaloch mar tuo mar kansa en mana bedo gi paro makare. Limod thieth mondo timni check-ups. Cham chiemo mowinjore, timo rako, kendo luw kaka ochiki gi laktar. Yier mar bedo jakedo ne tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. The home of discounts brings you this week's Mama Safi package from Quickmart. Sour bathing soap 250 grams at 59 bob. Persil washing powder 500 grams at 128 bob. Pepsodent toothpaste at 189 bob. Quick Choice tissue 4-pack at 189 bob. Packing bag 40 shillings. Ukinunua hii package ukitumia Citizen Duka, utalipa only 605 shillings, meaning utakuwa umesave 262 shillings. Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Nakura mojwang machiegni kendo antiere karkae chenro mara rupiny dhi nyime. Ang'eni kapokwa rango sigana machielo ma ochan ni onego rang mara Wetangula makoro ramo ni jod bura moko ok bi od bura to wacho ni wadhi go mbulu onego gilos chike yena mondo morang kama Gachagua wacho ni piny Kenya ochomo. Kato bang'e mar Wetangula ngorang bang'e mara kama antiere karkae warang mara Gachagua kotenore kod gino mowacho ni piny Kenya ochung' kama chalnade noloso odira kaka noloso nen ng'ama ne ochomo jatende tir mano kama ne olose kanyo ka entiere kanisa chieng' Jumapil. Wawinji. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the president has a big job to do. We want to ask prayers for him. We want to ask the people of Kenya to remain peaceful. And we want to ask the people of Kenya to pray for our president, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Walem ne piny Kenya, walem ne jatend piny Kenya, walem mondo kwe obedi, kawacho obed peaceful. Peace ni oselal kanye kama ntiere karka. Overtaxation tentiere sirkal. Kata koro kono thiche oko. Magi gigo duto magi ntiere kata kaka policies mag sirkal. Achako di Mheshimiwa Joseph Ndiege. Kamana Fas kapoka adhiba bora winjo ka osiepwa owacho ka ni ne jo Kenya moko ntie maringo gi petrol mar sirkal gitimo ang'o to adier mentiere ne jogo eko kata mana en kata jomo moko wachulo tax. Sama ji te chulo tax ok ochuno ni joluo kende ema nyaka bed isolated e sirkal. Kata mana sani jomo donjo sirkal gidonjo sirkal nikech gin jo Kenya. Koro question moro ma ng'ato biro ne kia koro ne watim ka wan gi haki mar bede sirkandni mae momiyo wachulo osuru mae momiyo owuotho kanyakla kaka jo Kenya. Miyo question moro ne kia jomoko wadwaro ni jowa duto te kata jowa ma joluo bende okwane sirkal ok ochuno kata kiponi wacho wach moro ne sirkandni nitie kaka ji nene mano ok ochuno ne mano ero in kori ng'ama rach gi sirkal in mana ni golo pachi kech be samo owachi ni richoni samoro kinyalo losi obed mang'oa maber moloyo kaka samoro ni pare kapok ogolo dok moko iki. Omiyo an adwa wacho ne joluo nigi haki, jo Nyanza nigi haki, jo Kenya duto te nigi haki mar bede sirkal kata kindiki tich kata kitimo ang'o to ok ni koro ne mano ok donjo. Omiyo an adwa wacho kata mana wach mina wacho mar jo KRA gadieri kata ka jomoko nitie to ing'eni influence mag jotelogo koro sirkal ma ondiko gi tich ma influence joge gine mondo ndiki to jomoko to safa na winjo kokaw nyaka jodi to kucha ne dware jo degree mine nigi papers proper mine dhi timo KRA interns tiyudo kikaw ji nyaka jok mine nigi di kiwinjo one constituency kende over 40 within central province. Koro surely where we mage gik monego bedne
sirikal mentie rekebisha mondo mi owuoth kaka jo Kenya. Onge joma biro go jo Kenya, onge joma biro go sirikal, mana ka sirikal onindo nyakonchiel e yo machielo, manto nyaka to ne wach ni adieri mentiere. Yes, koro mi an wacha ni wan gi haki kaka jo Kenya, kata mana sani kineno badgi ni gin jo opinzani. Sani no yiergi kendo gisebedo e sirikal, gin sirikal, kawuono koro gin opinzani, kata jok me UDA, kawuono koro gitiyo ne jo Kenya te, ok koro gitiyo ne jo UDA, jo ODM be kawuono, koro gitiyo ne jo ODM, gitiyo ne jo Kenya, and that's their right. Come on. Yes. Gino ma Gachagua wacho sani ka? Gachagua to kawuono koneno ni kuyo onego bedi e Kenya, kendo lemo awijo kowacho kacha ni mondo lemne rais gi to chon kano dhi lemo makor gi kono nitie kaka nonene kendo nokone kilemo te mana mrima omiyo kawuono ni ka ite yawre de ok gi kweche ma kawuono gike itegi samoro Gachagua de pok kiti otimore nade pod odhi adhiya gi cases mag gokul mag timo ang'o. Omiyo gik mineno wacho mondo kawuono wanegi taneno ni othopi an kaka Ndiege taneno nikech surely Gachagua kanyicha nokete kata ero rais nokwanye mobedo deputy president, te process no duto te ok oneno jo Kenya kaka jo Kenya te, en ong'iye e dhoudi ariyo minomiyo jo UDA bolo, kata mana jaduong' Odoyo Owidi gin makuno nie sirikand UDA ok nong'iye kamano, en oneno mana jogi chamo gima ok ne gin gi haki mar chamo, to gimbe gi jo Kenya gichulo osuru ma gin gi haki. Omiyo kawuono ka ite pore to pore apoa, but en mokelo sida ni kendo kelo wach mar ukabila. Erokamano. Dr. Mark, entiere thuolo ma oganda yudo mano mar tiyo kendo mar yango gigi duto. Kinjo mano jalup jatend piny Kenya Mothichi Rigathi Gachagua kaono buche bende pod dhi nyime, mano ka entiere katedo ares ang'wen mar okinyi ma kawuono. Omi bedo gi paro machal nade? Ma en ng'ama osebedo e apis kaka jalup jatend piny Kenya kuom thuolo mar higni 2 nyaka sani. To mago weche mabiro kanyo wacho weche mag overtaxation, osuru mathoth ahinya michoko kuom oganda, weche mag kweni entiere Kenya ka koso onge sani kech koro thiche. Ing'eni Cleopas, Nyasaye nigi tich matek. Nyasaye dhi ire gadiera, idhi ire gi miriambo, nikech kaka ineno Gachagua odhi ir e kanisano, king'iye malong'o to ok ine ka en gadiera e. To bende gima nokwayo nok okwa ni okwayo kwe Kenya, to bende nok okwa ni mondo mi olem ne president, nikech in koro ka sani koro ka Gachagua wacho ni president mondo mi olemne mondo ko bed gi rieko, manyiso ni according to Gachagua president nyobet ka onge gi rieko emomiyo ma timore. Koro kwayo no anta nene ka ok en lemo mar adieri, mano to kik wuondre. Ok odhi kacha ni odhi kwayo ne president ni kia ni kwe bedi kia ni ang'o, en no dhi wacho weche ni mani owinjo wang'i ni ta diera ang'o mane Gachagua wacho. No ko wach ni mondo president olemne, no, nikech sani to gin wasigu, kendo king'iyo kaka osebet koloso en owuon en ema nowinjo wach ni yawa jo Kenya an ong'wonna, an akwayo ni Nyasaye mondo mi ong'wonna, ambe ulemna mondo mi omiya rieko manyalo dhi godo 1, 2, 3 kuom weche momakagi. To diro lemo kopao ni ichuo kuoyo kama tidiro kocha ni kunde mamono winjo dhiye. Embe odwaro lemo mondo mi obed gi wisdom, nikech ka den obedo gi wisdom den okonyo gik makoro wachogi. Oseaye mana ndala 2-3 manyo oseaye ni makoro wach ni kia ni taxation ni malo, kia ni jo Kenya dhi marach, kia ni president winjo mi wisdom. Mano ken lemo mar adieri. Mwalimu Odoyo Owidi, en lemo madieri koso en ang'o mane otimore kar kae? En ang'o mane Gachagua temo wacho ne jatende kinde manolosone? E kinde moseduok ne bende security mare, mayang'ore oduok dweche manyoro ji esiuge 4 marito dalane gi maringo kode nyamburko 2 bende oduok ne bang' kano seywa koa osiptal ni nomayi gigi duto. Weche madaher wacho kuom Gachagua ng'eny ma kachako tok duru. Kita machuok kare kuro. Ni kawa idho ga ndege tikonwa ni ka ndege de yud chandruok moro amora, to kik ichak konyo ng'ama chielo kapok ikonyori wuon.
Tiende ni wacho ni kik igolo pil mach me wang' ng'ato kapok igolo mari. Ka nitie ng'ama dwaro lemo e piny Kenya ka, en Gachagua. Odwaro lemo mar kech to kod lemo mar res. Dwani mondo rese to kendo dwani mondo Nyasaye okeche. Ing'e ni Rigathi Gachagua kaka nowuoyo e kanisa no, osewito ratiro mare mar bedo jalup ker. Nikech katiba wacho ni en onego bed jakony mar ker. Ng'amise wacho no kia tich, tidhi konye timo tich mokiano. Ng'amise wacho ni ne dwa negi, pod idwa bedi iwuotho bathe kaka jakony mare. Ok ang'e gima Gachagua pod lare kotu nyaka kawuono. Nikech chik wacho ni onego bed ni Senate ema gole tich rume. Onyalo mana dhi e kot to neno ni yo manogole gono rach. To king'iye dwaro mare to ok odwar ni mondo duoke. Odwaro ni mondo gino lo adhi e kot, odhi adhiya kik ng'ato kaw. Ochalo dhako moro mane nyathine kosetho. To tuo ne nyathi moyud machiel mangima no pogne gi ji ariyo. Tiende nodwa ni ka ok onyal bedo DP to ng'ama chielo be kik bedi. Nyalo bedo ni en chenro mar ketho sa ne do kod ok nyal bedo en chenro mar ketho sa. Ing'e ni nitie kit Gachagua moko ma igni gi teno onego bed ni useneno. Ni osiko gimoro kama ene mowacho kende ni en truthful man. Onego bed ni wan mwawinjo ko ja adieri ema wacho ni en truthful man. To sama wacho ni en truthful man, joge to keto wacho ni the president is a liar. Omiyo gigi gin gik ma jako ng'i kit ng'ani. Gachagua muneno ni kano chako tich, jating ndai mare maduong' miluongo ni chief of staff ne en wuod luo. Sama no gole nwa para ni mano ukabila ma kawaida. Kare nitie gik mang'eny mano pango, mano kodwa ni ng'ato ne. Omiyo mago to wabiro wuoye chieng' machielo ka thuolo ochako neno. Ko wacho ni president ni Kenya dhi marach. Ochako neno ka Kenya dhi marach karang'o. Sama ne wagole tich ni, emo chako neno ka Kenya dhi marach. Omiyo ok en truthful man. Kisungu luongo ni en brazen man. A brazen man en ng'ama nyalo wacho gimoro amora kata gima kuodo wich. Manen gik mano wacho kia ni Murima, kia ni jomoko onge shares ka. Gika kuodo wich makata no kanyalo wacho an mine natine e gine ni. Skoro gima dwaro ni gima no temo sama no wuoye kanisa. No dwaro thuolo mogogo jatede. Kori iwuondori ni ya ni mara umanyi ng'ato luok ne mak koti ni. Ok odwa wacho ni koti mak oleng. Ok odwa wacho ni president ok rit Kenya maber. Koro nyiso ji no lemne mondo rit Kenya maber. Mago pondo e tok gine tipo njugu. Ndalo moro kane wane form 4 to ne nitie ng'at moro nohero kong'o kabisa. Koro kano amete tok chiel to koduoge sikul to neno ka headmaster ochung'. Koro pap kama wagoye mpira ne nitie oboro ne donge ndalo molor sikul. Koro dhi oponde tok oboro ne ni en ng'eni ma koro wang'e ok ne headmaster nikech oketo wang'e opimore go boro. To headmaster to nene. Mae oponde tok tipo njugu tok oboro. Emo ponde kogo kerne. Omiyo thuolo ma wan go sani onego bed ni kata courts be koro ng'iyo moral authority modongo mar bedo jalup ker. Ng'amise koni dwa negi, ng'amise koni ok ti Kenya maber. Ito pod idwa bedo jalup ne kidhi kode kanyo. Erokamano. Nyakoromo gi jwang' weche thoth ahinya mar Gachagua ng'eni Joyce Odorang dhi mbele kochomo kanyo saa 3 e chenro mar mbako romo. Wadano lok tanga Odorang ane kama chele chal mar piny Kenya. Kendo ng'ama dhi kele twak kae bang' ka sewinjo duon speaker mar od bura mano Moses Wetangula. Wada mondo mi wachaka ka achiel mokwongo wawinje kotenore kod jood bura mapono no onge ga e od bura gin kanye. Ondik gi jopiny mondo mi gichop e od bura gilos chike manyalo konyo jopiny. To bang'e yangore ni gik ma Wetangula wacho gi moko kuom gi gin adier. Wawinjane. The best you can give back to Parliament is never to miss attendance of the House. A member is sponsoring a bill or as a motion. Week in, week out. When the matter is called, the member is nowhere. Mano ka gintiere kar kanyo. Gimowacho kar kanyo jood bura kelo chike kata pen chike midalosi to kochopo sa twak gionge. Mheshimiwa Joseph Ndiege isebede od bura. Debedi mae gima timore ne uga ka untiere kar kacha to jopiny kare yiero jotelo nang'o mondo mi gidhi od bura kata kama mokwongo kata sama gigoyo ombulu e weche mag paro mag chike to gionge. Gima dwa wacho Cleophas ne bunge kato kawuono nitie gik mang'eny makatimore. Ndalo moko ni winjo mana kata ka Sudi bunge ma Kapsaret wacho ni
ni en onge samo dhi gi ang'oa e od bura odhi timo biasache oko mamano nowacho e TV and everywhere omiyo jood bura gadieri samoro jomoko ok dwa kata dhi e odno en ogik sign in to timore nade to wuok ma which is so bad onego gibed ne gibedo kacha gi contribute motion moro amora mantiere omiyo ng'eny bura kawuono jo komiti kata wabunge neno ni gitieko wachgi gi komiti level koro mondo ji odhi assembly kacha chande od iyudo ka koro ok gidwa dhi omiyo koket chik moko kaka iwinjo Wetangula temo keleno samoro nyalo control ji odhone ji be ng'eny samoro nyalo dhi kacha kata log in mondo mi yud gima idwa wachi nyalo rito nyaka ang' samoro saa timi nade wei koro miyo nego gibed gi system moro ma at least kata ka ji odhi kacha to time mitieke od bura kapok iwuok kata en 1 hour or 2 hours ok iwuok kata idhi tiduogo but koweyo nini ji ng'ato gige ka log in dakika achiel en osewuok otimore to reflect in od bura and yet he's not even there for the whole day so the best thing en ni gitemo na ke giloso kata standing orders moko mag mag assembly mabiro wacho ne gi ne ka ng'ato dhi od bura ni bede od bura kodwa dhi timo biashara to karo ene joma dwaro mondo legislate od bura mondo miyo yier mondo tim tijni omiyo obiro bedo gi representation moko ma samoro ok nyal winjo nikech ng'iya ji they don't even study even the standing order gidhi adhiya kacha purpose kama jomoko wuok dhi timo dwachgi omiyo ka speaker ywak kako ywakno aneno no ywak right to nyaka koro ging'i ways ma gidwa contain godo jood bura mondo jood bura bedie assembly kata ka sere moro iloso yudogi ok ne kidwa impeach jomoko kiyudo ka gibedo mobilized ma gin kanyo gidwa ti erokamano Dr. Mark jogi okuwe od bura giwuoye liete picha ni kane dhi nyime osiemo nyaka jo komiti mawacho ni kelo pen chike ma ok oromo kata moko otegno ma kata kochopo kacha to lwar kata jopiny yudo ng'ur mopogore opogore pen chike kata e paro mag chike miloso jood bura kok giwuoye od bura oyango ni moko loso e liete ma en bende odhiye e liete go giwacho ni wadhi go ombulu ka chopo chieng' migo ombulu jaod bura ni onge to gin jood bura moyier mondo mi obed e od bura jogi ni kanyo ing'eni kata liete gi be ok gidhiye gidhi mana liete madongo ma mibro kawgi ka giwuoyo an aparo ni speaker Wetangula ok owinjo ywagi nikech en kaka speaker en owuon en gi system monyalo keto godo ni jood bura owinjo bede od bura to be ng'eni en ema ka mbunge dhi wuoth to en ema nyaka ochiw thuolo ni mbunge ma kama odhi wuoth kata bed ni clerk ema timo mano administratively to en be nyaka ochiw ang'o en wich kuot ahinya tinde ki dhi e wang' jowi seche ma koro wang' jowi menyo parliament tiyudo ka kombe 400 gi wiye kene gin kombe 300 kene gin kombe 400 gi wiye ni jok mantiere gin mana jok moluomore ji 4-5 to bende oket chik moro ni kata gitin machal nade kapok ng'ato ogo kot mar quorum to gin gidhi adhiya mbele to jok mantiere iye kanyo gin mana ji 2-3 gimachielo bende winjo ka mheshimiwa wacho ni seche moko inyalo dhi e od bura tibet ma seche 2 kata 3 kal ma ok iloso ok ochuno ni nyaka ilosi e od bura nikech weche mamoko wabende iwacho e od bura go owinjo bed ni iwinjogi emomiyo wateri kanyo nikech inyalo wach moro kata inyalo kal chik moro ma dhi hinyo jok mi represent koro chuno ni imbe nyaka ibed kanyo iwinj ni to ang'o madhi mbele mano bende momiyo wayieri ok wayieri ni mondo mi dhi e liete nikech liete bende midhiye kaka jaod bura gin mana liete madongo liete wa matindo gi to kwane kuchope koro kik gibeda ni giwuoyo e liete kende kata bende kaka speaker nowacho ni gin giwacho ni gidhi go ombulu to ombulu bende ogitimo ang'o ogo gima lich ahinya ni in kaka mbunge kaka jaod bura ni in gi motion miseketo kata in gi an item miketo mondo mi idhi wuoye e bunge to ni seche miluongi tionge
an jogo owinjo bed ni mage jok makoro imoyo e mbui mondo mi wane ni kawuono ne emotion makama nitiere ng'ama nowinjo kele en mbunge japuonj Odoyo Owidi pok idonjo bunge mbunge japuonj Odoyo Owidi chieng' mane odonji to ne ok otimago nokochopo manyiso ni en koro jo Kasipul owinjo ng'i to miwacho no to nyoro owinjo bed ni nitiere bunge to okitimago ok dhi manyiso ni jopiny bende owinjo bed ni chiew to jopiny ni wan bende jogi wadwaro gi dala kucho nikech japiny bende ong'iyo ni ka mbunge obiro ni to bro timango ine miwacho ano kawacho nyinge gi opogore yuko jamna tiegri koda chuth kide kama gintie mane gima girita ahinya ka gidhi kor gweng mano bende gima chendo nikech ng'ini dhier bende ni malo dhiero ni malo ndi ma jamna ma mbunge bro yuko no nikech ni tinde lal to bujo bende wacho ni tinde lal to parliament be okwaneni gik mitimo kuno be okwane mano to koro ing'eni an apani kaka ineno koro waseporo chek wayungo chek wan kaka nyalo tiyo owinjo bed ni watime moro ni mbunge moro bedo recall oluongi gi jopiny motimang'o moduogo matich ne orumo mochako timang'o ochako oyier machielo an apani sani koro watemo chikewa kaka nyalo tiyo tegno mar chikewa to mar recall ni to bende owinjo time nikech eliel mar nyathi mobuogi nyoko bire yuko jamna bende tindo koyuk motegna ahinya nikech kodhi wuoth to okawo jumbe ariyo koduogo ool podo girene koro dala koni be okobi bunge koni bende onge kae koro gin nwayieroge mondo mi gitimang'o to chieng' impeachment tineno gibet nyaka saa 6 otieno gibet nyaka saa 7 otieno en nitiere kaka obet emomiyo gibet ga nyaka saa 6 kada saa 7 otieno an apani owinjo watemane weche mag recall clause to kanyo bende jodbura noseyango kar ka ni chike mag golo gi apis chak gin ma gintie kata mondo mi gilosgi mag gikete matek kendo mondo mi chak gimbe ogol gi katero gi dala aya mwalimu Odoyo Owidi kama nitiere kar ka chandruok ma wan go e thurwa ka en ni jopiny yiero joma nigi ji joma gihero to ok giyier jomoromo gimomiyo ok ginyal yiero jomoromo nikech onge ng'ama opuonjogi tij mujumbe gin giparo ni tij mujumbe en pogo CDF gi wuoth e liete mane ma giparo ing'e ni atamalo chiegni 90 mar joma go kura ok luw gik matimore e bunge ok ging'eyo gik monego timre e bunge omiyo ok gibi yiero joma beyo gibiro yiero ng'ama wuotho kod yogo kod gi mbaka kata ng'ama ok nyal ndiko nyinge maber kata ng'ama ok nyal somo ripode madongo ma bunge ka ing'e ni bunge kachi miyo gi ripode madongo kabisa kendo nyaka gindik ga ng'ama research officer naneno mujumbe moro ka research officer mare ondiko ng'ama norem e sikul gi D- oni research officer kura kia ni ng'acha to nyalo timo research mane momiyo ok onyal yudo gimodhi wache bunge nikech bunge kacha idwa ni dhi wach gima kiwacho to piny winji te nyaka joma riek mong'e ni mane wacho kare kata mano kiwache maber omiyo chandruok ma wan go en ni jopiny ok yudi puonj maber ni mujumbe onego timang'o to bende mane moru kaka political class ni jok miyiero kar ka gin jok ma onge kod ng'eyo ok obedo mana mor na ka an gi rem mar ng'eyo to ka an gi ng'eyo moromo daher mondo jopiny ong'e na ng'eyo mondo giyiera mondo adhi atine gi tijno nikech od chawa mokwongo wach ni en ot namba 1 mitimo kacha en losang'o chike ni e gima kata kiwuodi dwa dhi somo to nyaka yud nyi winjo kaka jomo somo chike timore gi jomoko somo chike e bunge gi senate idwaro ng'ama bith emonego donje wach chike kata loso chike dwaro ng'ama bith to in kidhi choko ng'ata ma kata gwen pok notelo negi ni embo yiere mujumbe nikech uwuoyo mamit nikech dhoge mili ong'e wacho weche ong'e pako jomotelo mane makelonwa chandruok ing'eyo ng'ama dwa dhi representi nikech bunge tich maduong' midhine en ni in emidhi chung' e lo jodalau maka nitie kura migolo ga chagwa to in emigone jo constituency ni te ka nitie chik miloso to wach miwacho no mar jo constituency ni te
to kidwa nitie gima jopiny dwaro e ofis moro, in ema idhi e ofisno, mane momiyo iluongi ni honorable, all your correspondence are honored. Koro ng'atni in idwa dhi represent jogi to chir tiongego, in idwa dhi represent jogi to mbi ma dhano nyalo bedo go makata donjo tikoni jatelo morero biro kanyo tiongego, to jopiny to yiere nikech ni nyiero e miel gi mon. Omiyo jopiny bedwa nopuonji ni tich mjumbe en 1, 2, 3. Omiyo ng'amunego yier onego chal kama ekwa bro yudo joma ng'eny. To wach moro ni tinde waloko ni tich mjumbe en pogo CDF gi ywago jomotho. Kanye mwaketho go gini, mwadhi ketho go wachni. Dine wayier jok mabith, dikoro chandruok wagi tin, nikech mjumbe ni en be mupogo nyaka gikeni mar piny Kenya, en emotimo budget. To kiyiero ng'ama ok nyal question ni mato dhi ka to kodhi ka, okia gimomiyo pinyuno onego yud pesa moromo kama, nikech kata gik matimore e pinyno okia. En tich pako jotelo madongo moloye, kata jopiny koni kare ng'ane ni kodwa tiyiere. Erokamano ahinya Mwalimu Odoyo Owidi. Paro pod thoth nyakoro mojo waneno ote mayoro wadhi somo gi mana ka wantiere karka. Yena mondo mi alok tanga kwa chomo kama koro wachomo giko mano mara twak kama wantiere karka. Ada kelo twak mano mara choko pach jopiny kotenore koda medo kinde e apisi. Higni 5 koso higni 7. Jopiny wacho nade? Ma en paro mokel koda Senator Manandi Samson Cherargei. Kendo jopiny nogolo pachgi chieng' Tich Abich juma mokalo. Anga winj pach wenda mangi studio. En paro ma girwako koso oyo to nang'o. To winja ne kaka jopiny noloso motelo. No weapon that the legislatures of this country want to overburden the people of Kenya shall prosper under the watch of Gen Z. This bill is cynical, it is profoundly misguided, it is self-serving, it is repugnant, retrogressive, primitive and backward. This 5 years inafanya watu wakuwe na kiburi. Basically 2 years imefanya watu wamekuwa na kiburi, and we have started discussing the matters of divisive in our country. What about 7 years? We have so many issues that the citizens, the people of Kenya are facing currently. And it's good that Honorable Cherargei, you are here today. Let me just also address you directly that we are not interested in extension of term limits. Please delete. We have elected these people who, in only 2 years, are making us suffer. What if we give them 7 years? People who talk 100 things and then they don't implement any of the 100. Tuna haja gani na watu 350 kazi yao ni kuongeza? Sisi wacha muda, hata tunataka tuwapunguze nyinyi. Wacheni ati mnataka kuongeza muda. Tunataka tupunguze hata idadi yenu. Hatuna pesa kuwalipa Sheikh. Ngade kanyo ko wacho hakuna pesa ya kuharibu. Ni kata kwan joru bura na godwok piny mana kama gintiere. Mokwongo paro makama kama odonje nikech ere wacho ni kineno gazet bende odiochieng' ma kawuono iwacho kanyo ni to do list mar sirkal mar Kenya Kwanza debed ni oloke koso entiere mana kaka ne entiere kane ichako mane ite mar 17 ntiere term limit kod impeachment mano mar Gachagua chaka gima weche moko loki kendo kama gintiere karka. Term limit ni ka ochopo sama kore twake ka iwacho mondo mitwage en mbaka mosegore mochopo kama koro onego bed paro mar chik. Joseph Ndiege. Erokamano ahinya. Actually king'iyo jo Kenya kia gimomiyo jomoko temo mondo mi okel gik ma samoro impossible. Medo time limit mar ng'ate bunge kata mane presidency. Surely it will not serve okobi konyo jo Kenya. Gadiere king'iyo gi kabisa nikech jomoko kawuono yiero gi inyalo neno ka oyiere ji dakika mathin to pesa moko ma ji oseyudo diere kanyo no ni mal. Giseyudo pesa mar corrupt koro miyo kata Cherargei temo kelo that seria taneno ne is doing a zero kan kaka Ndiege dagomb ni kata mondo mi ji okaw kata in America and 4 years to yudo ne uduogo kendo chako uduogo ir jopiny. Koro ir Kenya kaka wuono ma ji wacho ni mondo tere higa 7 kaka ng'ano propose an wacho ni mano ok nyalre omiyo higa 5 manyo wan gogi be ok ng'eny monego keli 4. But ka opone en ni nitie to onego waweyo 5 no nikech mano be ne jopiny ogole pachgi sama ne giloso new constitution mar 2010
koro ka ng'ato dwaro to nena ni is facing king'im matut jogi wadwaro mana mondo migi yieng mondo jomoko yud pesa ma impossible. Nyoro na buok kanya neno gaset monyo golo jima within 2 years billionaires joloso pesa serikal madhogi move. So mi ana neno ni gabich no oromo moko chak kwale nitiere gabriyo. Ke constitution mar Kenya mane ke mane jopiny otimo ang'o owache koro Cherigei oter pache no mos kata ka nitie forces moko mariembe kando forces go eko ong'ene gin kendgi monego gibede leadership mar political lines kata bed president kaka kawuono koteri ng'eni gidhi chako Ruto koro kadhi chako manyien but that means ne higa mosebedo gi magi koro onge koro chako media biriyo mano dhi chiegni 10 kochako media biriyo apenjo da bedo Kenyatta manene kata Moi can't work my friend. Yes. Dr. Mark Matunga winjo paro mokel kanyo kod Mheshimiwa Joseph Ndiege kendo en kinde ma wacho ni igni mokwongo mar telo bang' yiero sirkal bedo ka digni debed ni paro mane ne omedi igni ariyo ma bedo wasted e kinde motelo mondo mi gibed abiro duto to paro ne kedo chopore jopiny winjo ka giwache inisenene yo machal nade. Adwa chako gi mane Mheshimiwa Ndiege wacho ni ng'eni seche moko wuoyo kamano nikech oonge i bunge odwa ni mondo gini orure mondo oyud thuolo motimago tamuru piyo odog mondo mi odog. Senator pimo tut pi opimo tut pi to oken en owuon kende wabunge jok moyier gi te gigomba we gik ma giwache liel adiera maduk makar bene nyocha nasewache ka jogi te gombo mondo gino oloki obed igni abiriyo magirita kendo gino ka oyudo thuolo ni ochopo e bunge ginyalo mana wuonde ni kamoro in fact bende koro gibiro kete ni obed secret ballot nikech mano onge gima wabunge gombe moloyo igni abiriyo. To bende achiel kuom gima chenda ahinya ei Kenya ka nikech siasa to ken gima rach ema ni e seche moseyiera kama molandi ni Joseph Ndiege mbunge ma Masona to chieng'no wasechako campaign jok madwa gole osetibang'o osechako campaign kendo wuotho e liet koro ema ni bende thuolo ma jogi dwa ki campaign igni abiriyo to bende ihobori koro mano to king'iyo malong'o anto bedo ni en igni abiriyo kod en igni adek ok en gima ochuno ahinya onyalo bedo igni abiriyo kata onyalo bedo igni 4 kata bedo igni 5 to kopogore gi chlas mag jotelo mantiere ka ng'idi mana nyime gimok nyatimo thuolo mar igni 5 komedi igni 2 wiye ka pod idhi time ok en ni adwa ni abede kom ka ni mondo mi atim gini nikech kata mana gi higa achiel kende inyalo timo gimowinjo be ni timo gimowinjo be ni timo to ema ni point moro nadwa kelo kanya ni ki systems wa me Kenya ka ema bende winjo owe ni waloko pacho mondo mi oti motegno nikech yudo ni ka mbunge oyier to ni kawo higa achiel kapod otimang'o kapod omanyo kaka owinjo be ni obede kom kaeto ni kodwa chako tich to koro ni ochako higa mar 2 kachopo higa mar 3 to koro en campaign maliet pa makoro tich otimang'o ochung' koda wamedo higni 7 kata waduoke higni 5 kata 4 kapok waketo ni chike wa mowinjo bedie otegno kata iluongo ni migepewa mag chike marito piny otegno onge kuma wabro dhie nikech ng'eni kata mana Amerika mowachono inyalo kawo kata ng'ama rori ginyalo kata yiero ng'ama rori mabede kom higni 4 to nikech migepe mantiere mag rito piny mochung' motegno kod chike miyo kata ng'ama rori ni ok nyal kawo piny moring go mokethi koro chikewago gi migepewa mantierego marito chikego emowinjo bed motegno makoro kata ibed ni gin tama 7 kata apenji ng'iya nena UK e thuolo mar igni
apar kata mana bich mosekalo gisebedo gi prime minister sadi moko tieko mana dweche 10 to kendo gichak gitimo to piny wuon nikech migepe mag chike mantiere pod otimo pod ochung' imara koro an weche mag chani higni 7 higni 8 kata higa 1 is neither here nor there nikech ka watego migepe mag rito piny to kata bed higni 7 kata bed higni 5 ok bi chapowa ahinya amiyi example ne piny mochung' motegno to bang' higa 1 giloko prime minister bang' higni moko 2 gichak giloko bang' dweche 10 gichak giloko gitimo yiero magi gin gik matimore e pinje moko maoko koro bed higni 10 obed higni 7 obed higni 10 oko mata to gima nyaka nyisi ma winjo jopiny ong'e ni Cherargei ok ni kende obunge go te senators go te nyaka MCS ni bang'e to jatend piny molose loe Depende lo se lo nikech en osawacho ni mapache no wuon jatend piny boso no jatend piny to wawerwa ke gini nango to orwako jod bura wete nikech en higni 7 mimedo gite president Karido to kemo miya nyisi ni jogi te nitiere hiye ka nyaka MCS gimbe girita ita ni gino mad mede mane gima girito magana kitero gino sani bura ipo nano ka jopiny timo I mean MCS kalo gigo e assembly but mwalimu Odoyo Owidi kote record higni 7 kok inya time higa 1 kata higni 5 momi katiba masani higni 7 ang'o ma ponono demi jod bura obed kod thuolo mano kata paro mar medo kinde mano to ing'eni pingruok ma watimoga e paw kwath kuchocho di kang'o momiyo gini komedi gini be koro ditieke mos tam chakoni to wachak the substance of the matter mokwongo chik ok los ne ng'ata di achiel ok walos chik ni Ruto awinjo ka jwacho to Ruto dak wuoye donga paro ni gini en mar jood bura Ruto onge od bura namba 3 awinjo ka kawo gini iwacho kuom Ruto ni Cherargei wacho ni Ruto be ing'eyo ni Cherargei nogo kura ni mondo kik gol Gachagua Cherargei en ng'at Gachagua maendi en propaganda ma jogi okelo mondo mien go President William Ruto gichuodho gini President William Ruto onge iye to President William Ruto ok nyal ketho katiba mano oting'o Muma Kasarani mowacho ni en obro protect the constitution mar Kenya ok obi interfere with tij bunge omiyo ka jo bunge oneno ni gidwa loko gini mondo med gi giwegi higni 7 ma gichamogo mshahara so be it but gima nyaka ing'e ni gidhiromo gi jopiny e referendum nikech chik wacho niya gima dwa loko lumbru mar pend chik the foundation mar the constitution the framework mar constitution nyaka dhi ne jopiny e referendum mondo rom be gimoro mineno ji wuotho ni timo public participation it is not necessary nikech gimoro amora mitime Kenya ka idwaro public participation to onge public participation manyalo bedo maduong' malo referendum so kapok obedo chik obro dhi the public and the public will participate in making it a law koro kikwa wuonde ineno ng'at moro ne nitie mane iluongo ni Saulo ne en ruodh Israel mokwongo te ode ka wuode maluong ni iluongo ni Jonathan ni ne wuode kendo ji nong'e ni wuode to Jonathan ne tiyo ne Daudi mane biro bedo ruoth bang'e Jonathan ne osiep Daudi ma en monyiso ni wuora timo kama Cherargei jakocha oonge kar President William Ruto ka gimokelo na jokocha kokelo gima mischievous okele mondo mien go Ruto gichuodho ni Ruto dwa extend tamne gimomiyo Martha Karwagi ni bomo wach to ging'e maber ni Cherargei wuotho kodgi bedwa ni mondo ginyis ji unung'eyo jofwambo ung'e kumane Cherargei ogo kate kura ung'e kata Cherargei ne wuoye Senate sama ne dwa impeach Gachagua machando President William Ruto omiyo kik wakaw gini wating' ni gimoro amora midwa time bunge en president is not in the arm of the legislature President is in the arm of the executive kendo nitiere clear boundaries
e kind executive, legislature gi judiciary. Onge monego beni interfere gi wadgi. How clear? Nikech kai wacho ni ero. It is very clear. Kai ni ero ni dwa wire gi rangi mondo kiko beni clear. Oyo, kata jod bura iwinjo kanyo kiwacho ni nyaka tim ga whipping maka gi ka mondo rang party itimo kendgi. En ang'o mitime ga mane e kar jot ma jatend piny Kenya makanye kama executive no William Ruto. Nitiere government bills minyalo tim kuro ma government is interested madwaro. To madhi affect jopiny kaka loko gineni. Mano ok en government bill. Ok ibi neno ng'ama bro dhi timo whipping ne ka jatelo. Whipping ni chief whip ema bro timo ka mar minority gi mar majority ema bro timo kaka gine ma gidwaro. Onge ng'ama oseting'o gini modhi whip State House. Finance bill ne mako ngima japiny koso oyo. Finance bill en ma sirikal. Koro sirikal ema nyaka whip. No mako ngima japiny. Japiny ema chulo osuru. Ne gin tax proposals manitiere kar. Finance bill ne en bill mar sirikal. Gikako affect jopiny to wawuoye sani. En bill mar sirikal. Ting'e ni bill ndege te be affect jopiny. To nitie ma originate gi sirikal to gi originate gi jopiny. Sama a representative ma jopiny mokelo bill e bunge, mano represent bill mar jopiny. Cherargei okelo gino kaka senator ne jomotelo negi. Iwinjo? Nikech en onge gi pache, parano nego bed mar jopiny. Omiyo kik waket ni bill mar jopiny walok na sirikal. Nitie bill mar sirikal kaka budget. Mano wanyalo whip ji State House. To bill mar jopiny to jopiny omany whip mar gi manege yiere bunge mondo whip ji mondo gone kura. Erokamano. Akala ne ote mokari adeka kapok akawo ywe masani dakika 2 mabiro mbele ka mondo mi wayud ni jopiny to wacho nade kotenore kod twak ma wantie godo kachiel mar mondo mi wasud kod gi nyime. Nelly wacho ni luo chenro ken Kisumu dala. Levmon Dennis watching Cleophas longer terms might diminish the electorate's ability to hold leaders accountable, increasing the risk of complacency or corruption. Watching mano en gimadhirocho chenro maga siasa mapacho kairo kamano bilo kinda watching no akentiere nyakach watching ero en oro ote Nes Junior luoko ntie Migori Sona West wacho ni obiero Ndiege pache opong girieko mathoth wacho ni mane coming Sona West ikono gi bie chenro gisechopo awalando achiel kachiel Rajoro Moses wacho ni network achiel kachiel machielo bende wakili Charles Midenga wacho ni entiere chenro kendo mosna welo duto mane studio kendo omor gitwa ko wacho kani en manarito sangwen ni nango matimore achiel kachiel edo odiochieng' ma kawuono Jaro Soja wacho ni mosna Odoyo Owidi ka en studio kar kanyo achiel kachiel mano jayudie wadwa wacho ni kendo wan wasito wasiro manatelo mar Ruto nyaka 2032 an Green Army Chief Gor Mahia 001 ka entiere kod wachiel kachiel to akairo kama na inya Jaro Soja ntie ote machielo modonjo kar kae ka wuoko FCPAS Bonomolo wacho ni amosi kanyo Cleophas Mosna osipega mantie studio kar kanyo Dr. Mark Matoma koda Odoyo Owidi kachiel koda ka Mheshimiwa Joseph Ndiege amor gi twak gigolo dok e it jowinjo kod joneno. Erokamano ahinya kuom wote momedornwa kachiel SMS line be kono kacha ne 3:6 oyawre Cleophas be unyalo okay wacho kanyo wanyalo lose tok 10 ng'e kama onyarade biera Ramogi TV mondo walose achiel kachiel twak ber kioro ote gi nyingi mondo mi kioro ote ne Mwalimu Odoyo Owidi to ngino ore gi nga twak ber wacho ni Owidi owek chuno wagi Ruto an ayo idiko nyingi an Joash ka wuok Kisumu boko medo nyinge mar ariyo koro kimanyo Joash man Kisumu ging'eny ka Kisumu to bang' ng'aten moro modwaro nokaw aya sirikal to pod mar Ruto aya ntie machielo ma pod biro kar ka wacho ni oyawre an Okal Rambo ka wuok Nyatike wantie kachiel kod jadura ma Nyatike marwa pinyo mantie kani tinde odong' mana ne liete ka parliament okuwuoye omako mana dho watinde aya mheshimiwa Mario nego bi studio kama mondo duok penjo no achiel kachiel sani wantie mana gi jadura machon ma Sona West mathoth ntie kar kanyo kora mojanda iko sekalo 29 tok sariyo mar okinyi ma kawuono waduogo kod mathoth e tielo mabiro waduogo ka mondo mi waranga ne jogo mantiere broad based government kata sirkal mar manywanda giwacho no kane giwe jatend piny Kenya William Ruto mondo ti kende kata mondo mi ogore gi lweje mane sirkal gi
kengi mano moting'o Senator ma Migori Eddie Okech kaachiel koda ka jaod bura ma Homa Bay Town Peter Opondo Kaluma ne giloso odira mokalo ang'o duogo kodgi Tokyo Makao sani kik dhi mabor. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, the home of discount. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Okay. What I didn't get ravi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chur. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' kodiechieng'. I can assure you that even if you don't build roads for our country, even if you don't build this economy, but you leave us with a country that is united of one people, this country will stand stronger than any economy in the world. Within the ODM fraternity, which you know, and within our people, whom you know very well, huwa tunasema babako akiwa uchi, mtu atupe au aweke nguo juu yake, huyo mtu anakuwa babako. Naona hata nikiongea Your Excellency bado wanauliza hii watu wamekuja kweli. Hatutoki. Your Excellency, kama Karuma ako kwa serikali, tunaweza kuwa watu wa aina gani sisi tutoke kwa serikali turudi kwa msitu? Hatuwezi kubali kurudi kwa msitu, tuko kwa serikali na tutakuombea Mungu. Tuko nyuma yako rais na tutakuunga mkono kwa maneno yote yale ambao unatuongoza na unaongoza jamii na Maka mani gero ni wadhi bete Mheshimiwa Joseph Ndiege. Dog ni bende sana otek nikech koro sana kwa kero jok mane wacho weche mane goyo Azimio, jok mane goyo sirkal giduto ka gibete set achiel sani poko gitek dhok en achiel tiyo kanyakla kama gintiere. Jatend piny Kenya medo yudo sir kawuok kuom jogo mabende ni machiegni kode gi jogo mabende osekete lela ni wadhi tiyo kodgi. To duond bura mar ODM oseyango nade? Oyo wan waonge sirkal. Jowa ema nomiyo gi mondo konygi tiyo. Jood bura koro kosedonje e gini duto. King'iye clear offers gadiero mentiere ni
nyaka vijana moko ne kel tension e Kenya ka agency ga sirikandi ni ne nitie kaka no dhi down the ground kendo no dhi ru mai mo mi neno kata ka koro joka no yawo it president e yore mang'eny ma ka de obeden to dang'iye matut kabisa kapodi kech ng'iye kiwinje matut ne nitie jo dong nitie winjo tim moro mag Gachagua ne ni e go behind the system kiwache kamano miyo Ruto nyone kama tek mae momiyo koro kawuono king'iye to neno ni nyaka koro yudwar joma nyalo konye mondo los sirikal obed sirikal nikech ugike point moro no dhi mano nyalo kata dhi dala mae momiyo neno kata ka koro jowanene ni omake mondo mi oti kanyakla mae momiyo kata jo ODM kawuono manyo ODM manyo pingo Ruto ng'eny gi king'iye mos en mana ne koro mos king'iye mos to neno ne wadhi kama ji te dhi riwore kendo ji dhi riwore ma koro Ruto dwaro jo ODM moloyo kata joka nikech Central Kenya kocha king'iye kawuono gikino bargi ne Ruto kendo gidhi kino ma 2027 samoro nyalo yudo ombulu matin mana matin king'iye unless otherwise gik moko change but adier mentie ne sani jok mane pingo Ruto ma kodonjo kaka jo ODM nyaka koro kodonjo sirikande ni to Ruto dhi yude yot omiyo aneno ne kaka ineno jowa giwuoyo ne unity nyaka riwre kaka oganda gi sirikal mondo mi ka nitie konyruok to wanya konyore jok oko nyo donjo e sirikal ng'ato kaka Mbadi ng'ato kaka Opiyo Wandayi and the rest donjo gi e sirikal ok ochuno ahinya kata mana jo UDA gimbe gitiyo ne sirikal jo ODM be manyo donjo gimbe gitiyo ne sirikal to nyaka wabed gi structure maber ma kata kwa donjo e sirikal to wayudore ok ne nyocha winjo ka jakom mar party kawuono Gladys Wanga chieng' moro wacho ne jomoko ringo koro ka giduogo gi giwacho ne gin emne gitelo koro kawuono onge ng'ama luwo to nikech kwadhi kaka oganda no konyo sirikal kaka koro wanene ni to waneno ni nyaka wariw lwedo kendo warito ni at least twang'e ni after dwe mar 2 ma Raila idhi yier kata ok oyiere kanye kaparo ni ji biro make decision moro madieri but joma sani nitie to ok dang' awach gin jo Kenya gin gi haki mar tiyo ne jo Kenya kaka jo Kenya mamoko miyo jok ma kaka ineno kawuono Kaluma wache ne wan e sirikal baba biro tero wasama sautimore nade but after mana African Union election mana ane ka ng'eyo ne siasa ni dhi chiko kodwa kanyo koro jedungo jowaduto ne iye koth sani to podo chon mar wacho podo kodang'wa wachi Nyasaye komiyowa oxygen mwabed nyaka kono ero network wadhi meko tok ang'owa tok dwe mar 2 midhi yiero Raila African Union chair. Yes. Erokamano. Dr. Mark, ntiere thuolo ma waneno ka jod bura oriwore kodgi. Iwacho ni ODM kaka duond bura ok oriwore gi sirkal. Jod bura to siro sirkal nyaka od bura kama gintiere. Nyabedo ni sani ntiere wacho ni en super majority. Uduong' ahinya okawo jod bura mag UDA te mane Kenya Kwanza te makoro sani osepogore mantie masawa mantie kure kaka nyabedo ka go ombulu mag ODM tiere kar kaka mag jo Azimio bende mosebarore diere. Ochalnade kiwinjo tipo mantie kaka Thuma Kaluma wero sani owinjire malong'o kendo gini asewache kata mana TV ka kuom thuolo mang'eny. An a support President William Ruto kaluwore gi kit tende kendo kaluwore gi gik mosetimonwa kendo mochano mar mondo mi otim. To party miluongo ni party kiko wuondrega party waneno ka gin party ariyo. Party mokwongo en President William Ruto. Party machielo en former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Ma kaka wuono kata wan gi japuonjo Odoyo Wedika wan jo UDA. Kaka wuono President marwa owacho ni an koro party makoro an godo iluongo ni BBG, Broad Based Government. Waduto te inena koro wachako rwako t-shirt mondik nang'o BBG. Karaila kawuono chiew to wacho ni party makoro sani koro antiere en sisi kwa sisi
ineno ka jok mantiere ODM te ondiko ni ginang'o gin jo sisi kwa sisi e party makoro gitimo kata weche mineno kaka Luma wachogi bro luwore gi gima jakom Raila Amolo Odinga odhiye kata owacho wasani jakom Raila Amolo Odinga oriwore gi President William Ruto mondo mi gikony Kenya yes February biro tadwa nyiso ok en ni anakoro tadwa nyiso ni February biro kata oyier jakom odhi AU kata ok odhi jakom Raila Amolo Odinga sani decide ni en otiyo kod William Ruto kendo bro medo dhi mbele kotiyo kode makata iwinjo gima mheshimiwa wacho ni ji bro decide kanyo kaluwore gi gima jakom otimo an ang'eyo ni jakom pod bro bedo ni tiyo kod William Ruto mondo mi wadhi mbele omed gero pinywa sirikal makoro wantiere nikech riwruok makoro sani iwacho ni jo UDA gi jo ODM oriwore wantiere nikech jotendwa ariyogi otimo ang'o oyie tiyo kanyakla to bende President Ruto emano ng'eyo ni oyo gima ber mondo mi watim wabed kanyakla kaka jo Kenya emo oyiem kata mana kakoro deputy president mare machon Magashagwa neno pek wacho ni moloyi ne pek to an ariwre kod Raila Amolo Odinga mondo mi wachor Kenya mbele ing'e ni nyo nitiere jago moro machal ni nyocha omer kama maja Kikuyu to wacho weche moko mutegno kabisa to wanyalo dismiss ni nomer wacho ni un kuro kata kowacho kanyoro Gachagua bedo impeached ka to nyo ok waneno maandamano to kade bed ni koro ni Raila ma bedo impeached un kaka jo Central Kenya de ok unyono kata Nairobi ka hapa ni Cleopas gino nyocha ni neno rieko matut ma President Ruto nigo emomi neno kata kane oyiere to kumokwongo dhi kada kumokwongo dhi oleme nobiro Homa Bay to kendo Nyanza ka osebiro di nuoya ma iyudo ka jotelo mamoko ne nyalo luor ni Nyanza kwatimango ok wadhiye kanyo ne ok ayude kura Raila ok supporta kata kane pok bedo piny mondo mi gitimango giti kanyakla gi kod Raila meyo rieko matut maneno to bende ok en mana Gen Z kende nikech riwruok mar President Ruto kod jakom Raila Amolo Odinga nyok otimore mana thuolo mar Gen Z ni kende oyo en gima nochakore kata kapok Gen Z otimango kata kapok Gen Z ochopo ma bende President Ruto mana oseng'iyo mbele ni jakom Raila Amolo Odinga nyalo konyo piny Afrika kod rieko mathoth ma osebedo godo e kit telo gi kit skills ma en godo mondo mi wan bende kaka sirikal mar Kenya wachak manyo ni to kom mar AUC ni dong wan bende wanyalo timango wanyalo yude to jakom ne mano timango e mano keto mbele koro wangi gigi matut President Ruto ok ng'ama ni odwar ni Kenya obed marach ok apar ni e pache wuon kendo mabene momina no ka support e pache wuon ok onyal gombo ni mondo mi Kenya okethre kata jo Kenya ohinyre en wuon kata king'iye malongo kata king'iye matut ng'eni seche moko bende wapinga nikech yot pingo kendo pingo no miyo nyalo bedo ni ing'eri ahinya nikech koro iwacho ni no paro no kayiego koro miyo ichako ng'eni ng'ane ne ema pingo kendo en pache bet umane dhi mbele ahinya an President Ruto nigi paro maliw marito Kenya emomiyo ne obdhi omanyo Raila mondo mi giti godo kanyakla ka gichwalo godo weche matimango madhi mbele donjo mar jok mamoko e sirikal mokwongo en ratiro mar jo Kenya duto mondo bede e sirikal to ineno bende kata kaka opange kombe momi jo thurwa mondo mi gibediego en bende thuolo mar mondo mi ging'e ni to ang'o ma wanyalo timo nikech nitiere marginalization mosebede kuom thuolo mang'eny ahinya
miyo ni seche makoro migi kombegi gin bende ginyalo timo achiel ariyo adek nikech ing'eyo nyocha nawacho e TV ka ni neno Gachagua kogol bedo jalup president nikech koro nowacho weche mar gero thurgi waduto te kata sani kidhi ir president idhi nyisi ni president owinjo itemane matek nitie ndara moro ginene Mount Kenya kama owinjo losi penye kata mana jopuonjgi ka gidhi ir president kata jaduong' Odoyo Owidi kodhi ir president sani obro mana nyisi ni president pi manyo i launch ginene Kasipulcha owinjo wa expande mondo mi ochako dhie e mier mamoko mano ok en makosa gik mane Gachagua wachogo mag kia ni Mulima kia ni okony jo Central Kenya ok en makosa makata king'iyo malong'o ok en makosa en ni e kinde kod President Ruto en owuon pache nosewichore pache noselokore ma koro trust onge kendo koro according to the constitution ne ok okony jatende omedo kunyo tie jatende mondo mi okethne kitelo emomiyo ineno ka wacho weche ne moko mowacho mag lemogi Nyasaye nigi tich matek watero ne kata miriambe kanisa to winjo te mani Nyasaye Mwalimu Odoyo wan gi jod bura mantiere kar kama oseyango ni gida konyo sirkal kama gitie bedo gi thothgi e od bura tiyo machiegni kod sirkal dipani odhi duoko piny weche mokwongo mano mar oversight monego bed ni gitimo representation to koro gintiere kacha kaka noyiergi giloso chike magibedo ka gikadho kaluwore kod kwan iwacho jod bura gi duto gin gi siso mag medo kata term limit gi kade gibed gi thuolo mar medo gidhi go ombulu mondo mi gichop kacha kade poni namba de ntiere mamalo makwedo kata maketo sirkal tesre dwano ka kwano kata kwan pogoni dwano ka ubiro mopogore ochal nade kiwinjo weche mowinjo ka kuom jod bura mokwongo dwani mondo wawinjre od bura en kama ji dhi yale bura to ji siro adieri to kwedo miriambo kidhi e od bura no yieri ni ini dhigo kura kuma jopati ni goche ti kwedo kuma jopati ni ogoche sama jopati ni odhi e gima ok adieri titimo nang'o igocha kodgi od bura kache yale emomiyo idware jomariek makiwinjo ka gimoro en miriambo tikona pana emomiyo sani koro ne wan gi bunge ma iye kanyo nitie mana minority gi majority kendo kachacha oyiene ng'ama nie minority go kura gi majority ng'ama ne gi majority be nyalo go kura gi minority ka e wiye owinjo ni bura miyalo no winjore de kamano to ka wa kanyo wadoke jo od bura mane siro bedo wa sirikal king'iyo gi gine jo od bura makoro dong' yawuoyi matindo mariek e piny luo ka kabisa pile ka biro ga studio ka alemo kabisa kenda kod Nyasaye parna oganda luo Nyasaye ma ono ting'na luo malo gi mwandu gi kod kothgi taneno ka Nyasaye no parowa ka koro ni ikwedo wa oko ni wan waonge shares e sirikal omiyo aparo chieng' moro na aneno movie moro e thim to kwach odiyo njiri piny kabisa to Ndiege ringo biro to koka kwach to kwach owe njiri to njiri orengo gimotimore nwa ni wadwa chalo njiri kech Gachagua no osediyo wa piny ma wan ok dwarwa but sirikal sasa ma Ruto biro mabe kodok to koni waonge shares sasa ya mwadho alimu Ruto State House kodok to koni waonge shares to Nyasaye ma ono odhi uthuwe gi ng'ano mofwenyo ni kare ng'anie marach luo mana paro ni joma richo kare luo gi joma beyo to sirikal ka e kama ji te dwa dhiye ing'e ni MCA ni en ja sirikal kendo chamo msach sirikal kendo lingo ga allowance ma sirikal mujumbe ni be governor ni be senator ni be jomo yier gi te no yier gi nikech ne gidwaro tich e sirikal gi sedonjo sirikal omiyo mawuok kamoro awinjo ka lero kata awinjo ka Mheshimiwa Ndiege ne ok odonjo ne maber gima kedo go joma nyiso joluo ni gionge sirikal wanie sirikal koro kaka luo joge wabetie sirikal koro sirikal ni manyaka wawuoth go gimoro mine ni kwedo wani wan waonge sirikal macha mana siasa mar galo luo siasa mar akwede siasa mar akwede ni ngino konyo ji mang'eny nikech kisekwedo ng'ama ji oyie ni mondo kwedi ti yiera makatikia ndiko nyingi katikia loso chike katikia wuoye bunge katikia timo gimoro amora monego mujumbe tim ti yieri nikech iseng'eyo siasa mar akwede no awinjo ka un kuwuoyo to jawacho ni iwacho ni ODM onge sirikal
iwacho ni ng'ama wacho why ure wacho wabed very specific ni ng'ama wache to en ng'a ing'e ni nitiere siasa kae me piny luo ji ariyo adek nitiere joma kane wadonje BBG ni to ne gin gi geno mang'eny ni gine midhi ketgi e ministry gine midhi migi tich ma gidhi bedo kia running mate kia gidhi bedo deputy jogi ema pingo sani koro ochalo ng'ama okoni odhi dwar to ka Mwanda Yombe to ogwang no dhi kucho be mano gwang e kaka gin kane gini osebayogi ni bedo DP obayogi kata donje cabinet obayogi gine ma koro gidong gipigo gigi ni ng'eyo ODM onge gi winjruok gi sirikal apenji donge 2002 ne nitie sirikand NAK mane wadonje muabedo gi winjruok mondik MOU no nogwe oko the following day kendo ka chopo 205 to riemb nyaka luo mane nie sirikal oko te to ne nondiki to mar Ruto ni to kondiki to Matunda ne waneno kenywa mar Kamwisteini aneno nyithindo onyuole finance minister, attorney general, energy minister gi moko mang'eny makika chak kwano ka ok abitieko omiyo wawinjre ni sirikal maber emindike ji nwayuak ka kondiki ji KRA modhi e dhot achiel te nikech ne waonge kuro sani koro wan kuno kwa be ywak kendo omiyo ganda na machiko ite mawinjowa to ng'iyo wanenowa moke sirikal kanyo makik ng'ano gweni ka ng'ato dwa gweni tipenje ni to sirikandi midwa na ritwa bro donje no eto biro tich adi omiyo gima ne wajumbe go wacho en gima ber ma wajumbe moko modong be odonji kanyo to wan kaka oganda luo waikre ne kawo loch e higni mabiro go tine nyaka wamanye wuoyi matindo mwadhi go sani kawuono peki ngoda en Ruto en Kindiki kata wan kaka oganda luo wamany wuoyi matin watedi mabapa ni kanyo to ng'amoro mo koro en Dr. Raymond Omolo jomodong donga ahinya erokamano ang'ena nakao kata ayo chini kidogo kochopo en jensi to gol make Ruto kati gol make Kindiki dongo donjo Ramogi jwang penjo mana penjo mwalimu Odoyo bina adongi thoma dakika mwen wadatiyo kode maber ka mondo mi watieki achiel kachiel ng'amo nego lose lo ODM ni wadonje sirikal kata ok wadonjo nikech ka wan gi jakom mar ODM oseloso men governor ma Homa Bay Gladys Wanga usiko kolero ni owaonge sirikal ka andika moro amora mantiere kar ka ng'amo nego olose wiye kata imede gi wach mari mugi ka watieko ODM party leader monego loche wach mar ODM party leader thuolo ma Raila onge ni en Professor Peter Anyang' Nyong'o gimomiyo chairman mar ODM wuoye gini en ni chairman no gudore kamoro ni mondo Ruto gwele obed DP to kogwele emomiyo koro rudo pi oketho dongi paro kane wadhi gi miluongo ni G7 Kirinyaga korgi Waiguru to joko dio endorse Waiguru ni modhi obed female DP mar Ruto to ko akanyo to dio choko gura mowache ni ODM onge sirikandno omiyo wawe wuondore wacha dieri makata lit ne ng'ato kata odwa dere ta dieri emi wache gini ka kamano ganda luo kamoro amora mauntie ng'ata mochung' ni dwa yiere ng'ata mamanyo kom miyiere ji mano ng'ama dwa donjo sirikal to kose yiere modonjo e sirikandno un kiko galu ni ji onge sirikal kodwa nyiso ni ji onge sirikal to kwongo resign e kom mochame pes sirikalno kom momiyo ringo ga sirikalno kom momiyo yudo allowance mar sirikalno okwongo resign koko nyiso ni wan koro wan luo waonge sirikalno Raila kano okor ni oonge gi ng'ama ni luongo ni Wamalwa no resign mowuok e party no modhi ochako mare ng'ama ok dwa bede sirikal o resign tij sirikal ma entie no mondo wuogi to galo ganda kendo higni moko piero nuonge sirikal to wawe uru sai ma ono gwede na uganda na wach mogik Mheshimiwa Joseph Ndiege kakoro watieko twako sebedo marari ahinya koro wadongi thuolo madaka manok twawuok erokamano mana wach minjo wacho kwadagi ni ok wadhi e sirikal mosebedo ga kwa fight ni mondo wayudi bai momiyo joluo te osebedo ka gone Raila Odinga ombulu mondo chieng' moro achiel wambe kaka oganda wawinje gik ma ji winjo ma jo Lang'o si winjo jo Kikuyu si winjo wambe wawinji ok wadagi wadwa ni wabedi but adier mentie ne kwadhi to ningo wadhi wholesomely wate kwane sirikand no ero miyo ka kawuono ng'amo ningo wuoye ODM ang'eyo ni Raila nyosi wuok as party leader but adier mentie ni koro Nyong'o e party leader marwa and gadier nitie NEC ma rectify everything
koro chieng' mane ong'ono luong bura mar nek ma nek bende okone niya ne kawuono wan kama waduto te nek oyiere bas mano to biro sign a very strong agreement and we have to mogik adwa wacho ni Kenya en marwa duto kendo kwadakie ei Kenya wang'e ni en giro nyaka wang'e kaka watime nade walose gi sirikal mentieno be nyaka wayud kaka wakonye ka nitie kaka oningo embonene adwa kawo thuolo makende be nyocha asewacho kawuono nyithindo timo penj kene day 2 adwa kawo thuolo na ma kaka Joseph Ndiege kendo mjumbe ma Suna West manyo tiyo nadwa kawo thuolo mondo akwaye maber ne nyithindwa te ma Migori nyaka Kenya ahinya nyama Suna West manena gi sani ne gibed gi thuon mar timo penj wa wish gi the best and then Kenya sawie to wabongi obone duoko maber gi kanyo erokamano ahinya Mheshimiwa Joseph Ndiege kubedo kodwa bende kumbio thule studio kinyima kawuono Dr. Mark Matunga wach mare mugi kawana Raila Amolo Odinga ma ene party leader ma ene aka ODM nitiere e sirikal ng'ata ma japati mar ODM ma pod paro ni ODM onge kuno mano en ywak ogwal to bende gima chando gi ahinya en ni nadwaro gini to ka gini ok ayudo gik makamago mano to owe chike itwa wan wachiko ito ni jakom owacho nang'o ka entiere sirikal to tiyo gi Ruto wan wa jok matiyo gi Ruto wan wabro dhi mbele dakwa jopiny ni wamed tego sirikal to kendo sirikal bende ma nyaka tinwa kaka wadwaro an gi geno ni sirikal Ruto ni bro medo tiyonwa maberie moloyo kaka sirikende moko osetiyonwa erokamano ahinya Dr. Mark Matunga jalonyo weche mag kompyuta weche mag mbui kod gigo duto mantiere online kachiel erokamano ahinya kachiel koda ka mwalimu wach penj ni dagi ni kika wuoye idaoro ote mag aya kaka japuonj thuolo masani nyithi luo duto mosetiyo matek masagi mar timo penjo chopo adwa nakwa Nyasaye mondo yaw wiu kendo yaw obwongo mondo gik duto mane usomo obiye wiu e sama penjo kete mbele ka kamano kalo penj en tiyo matek na winjo ka jomoko wacho ni e thuolo masani koro gidwa ni lor thumbe lor gine mondo jotim penj gigo nego lor gi ndalo te ma nyithindo somo sani koro en timo penj wadwa ni mondo lor gi ndalo te ka kamano Nyasaye ma ono gwedhna nyithi luo erokamano ahinya mwalimu Odoyo Owidi kachiel koda ka Mheshimiwa Joseph Ndiege man jod bura machon manitiyo Suna West nyakora Ramogi Jwang erokamano in bende kuom dikona kendo bedo koda achiel kachiel adwa chak chenro nyaka sani makoro wachopo e giko mare kapok awuok ka mondo mi adhi e dhorcha Joyce Oduor nitiere karka nimar Joyce Oduor biro kod twak moro ma dhi bedo ka chakre saa 3 sani nyaka rom saa 5 Joyce Oduor en nang'o ma nyakora Ramogi Jwang orita ne odiochiengni ma kawuono ka wabiro kae kod twak kapok aloro korkoni abia ne iri studio mar ariyo kanyo Cleophas aluo twak mabende ni ntiere godo twak obede yo makare ahinya kotudore kod weche mopogore opogore mosebedo katimore pacho kae mano koro nyiso ni twak e chenro mar piny oserumo kendo koro wabobedo kwa donjo achiel kachiel e chenro mar mbako romo kinyi makawuono kaka pile abobedo kachako kod chal mar fwambo mar mondo mi nyakwa Ramogi Jwang obed kod ng'eyo e weche mopogore opogore mwaluo ni nyakwa Ramogi Jwang e kor gwenge duto ma pacho kae mago duto nyakwa Ramogi Jwang nyalo bedo kod geno ni kuku kachiel kod tiendgi ibo bedo ka ineno kochakore weche manyien mago mag migago bang' mano tabo bedo ka bedo piny mar mondo mi koro wago mbaka e chenro mar mbako romo ahinya to dichieng' makawuono ma igeno ni doho mawinjo buche mag ayuagra kata court of appeal mokwongo igeno ni obo bedo ka ochiwo ng'eto kotudore kod bura mane jalup jatend piny Kenya mothichi e apisi Rigathi Gachagua nochwalo mar mondo mi bura mane ong'ad kod doho mamalo mane opuodho jong'ad buche adek mar mondo mi owinj bura mar thiche oke apisi Rigathi Gachagua kaachiel kod Lange ne ntiere kod to kotudore kod joyal buche adek go kata kamano
thegruok kawuono bro bedo e doho mar aywagra. Kopogore kod mano, bende wang'eyo ni Attorney General ne ochwalo bura mano e doho mar aywagra onogo, makoro bura mane dwaro mar mondo mi weche manochungo Kithure Kindiki chamo muma koro goloko mar mondo mi Kithure Kindiki ocham muma. Kata kamano bura makamano bende ibro bed ka iwinjo e doho ma Milimani okinyi makawuono. Mago duto gin weche matimore e doho mwabo bedo kwa luo achiel kachiel e chenro mar mbako romo odiochieng' makawuono. Cleophas. Joyce, erokamano ahinya. En chenro moro malach ahinya, to bende kine waparo nyaka Ramogi jwang' ka kine mwadhi e doho wabiro kama intiere county mano bed ma Kisumu, Siaya, Homa Bay, mano Migori, Mombasa, Nairobi, mondo mwachok pachi kod weche manyien ma bende wadhi bedo kae ka wakelo ni odiochieng' ni ma kawuono. Koro tudri gi Joyce mondo mi okel ni mau kod mathoth koting'o nyaka bero. Joyce, kawuono nitiere bero mar Willy Sayeko mane en manager ka Wells Fargo mane okwany ringre ne kauni gi alwora ma Gen e county ma Siaya. Bero makamano ma itimo Lee Funeral Home odiochieng' ni ma kawuono. Koro mokasa ng'wen wabedo mathoth kantiere kar kacha. Joyce Oduor kod jofwambo moke kor piny dhi bedo ka watude kodgi achiel kachiel. Nyakora Ramogi jwang' gi kanyo agoni erokamano kuom yudo thuolo mar bedo koda ka. An wachak chenro nyaka sani makoro wachope giko mare en saa 3 mar okinyi ma kawuono. Mane makelo e giko. Oriti masani nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo kanyo kwar mokeo nyaka Sango kete mane Ramogi TV.